kalatvlive. Kalatvlive Machiegni Pacho. Ma e odwa. Sa achiel mar odhiambo kalatvlive achiel kachiel ka ikeloni kod an Rogers odhiambo. Pani weche ginyalo gi achiel kachiel kokalo e laigo mag tudruok oting'o Facebook page. Niseme ndani ya serikali ya broad based, ile kitu ambayo tumefanya ni kutafuta pesa na kuweka pesa kwa budget ya kufanya compensation kwa wale ambao walipoteza maisha yao, waliumia na kupoteza biashara. Na leo ile Kenya National Human Rights Commission imeendelea na mambo ya compensation. Watu churches and everywhere else, lakini hatutaenda kwa street. Na mimi nimeshukuru kwa sababu all our strongholds hakuna watu ambao wamejitokeza kwa street siku ya leo. Homa Bay imekuwa peaceful. Watu wako makazi wanaendelea na kazi. Kisumu kwa migano mar obila mondo mi oyie oneni oketo luor ne ratiro mar oganda. Kabne gin joneni oketo luor ne ratiro mar oganda. Kabne gin jotelo bilano mathurkani migos telo bilano mathurkani migos Douglas Kanja. Mondo mi oyie oneni kinde mabende jopiny ng'anyo Douglas Kanja. Mondo mi oyie oneni kinde mabende jopiny ng'anyo hinyruok makinde ka kinde mabende obila siko keto kuom jopiny. Onego rum ka giwacho ni jopiny kod ratiro siko keto kuom jopiny. Onego rum ka giwacho ni jopiny kod ratiro matimo ng'anyo maka. To investigate and to bring to book all police officers and all other citizens. To investigate and to bring to book all police officers and all other citizens who killed and maimed people during the Gen Z protest. We are also calling not just for compensation of the Gen Z. Koso chung tegno e sector no man mathieth e county onogo. Ler yango ni jatuo no kata nyamiyo no manodhi konyore nodugut ngimane e yore go mabende pok oket ler gi malong'o kaka jotelo county ma migo dwaro mondo mi migano mar thieth onyal chung motegno kendo gichiw ler kaka masira no ne otimore. Samine no wuoyini nyoro nyocha mama moro tho e hospital Migori. Asebedo ka wacho hospital ni jiwe na goyo ngere. Mama moro nyotho kodhi koyach to kodhi daktari oyudo ka daktari onge dhi omo godo pi bathe kacha. To kidhi samo wuoyini ni gimuko gate. Gin giloso gate to pi to onge marenge. Koro gini kata kwa we siasa on the side wamama untie. Kwa we siasa on the side. Nyasaye samoro nyalo konyi pod in gi ngima maber. To kopo ni Nyasaye omi gweth miyudo nyathi ida manyo kamidhi konyori. Eto komachielo bende en ni paro nitie mondo piny owacho onyal golo oko chik mar juogo jopiny e kinde mabende gidhi dwaro oboke mag andiko mag nyuol kata birth certificate e pacho ka. Kowuoch makamani eni jagoro migom chwech mag arita kod andiko mar oganda man bedo Kipsang. Owacho ni paro nitie ka koro wach ni sirkal temo keto okang' maneno ni oboke mag andiko kata mag nyuol oyudi ute thieth mopogore opogore ma pacho ka ni kendo bende joma mine odhi konyore. Magi nowacho e sach romo gi jotend piny owacho ma otimore e kaunti ma Siaya kama ne oyango ne jatend migawo mar any of the identification documents yenye wanahitaji 90% of the births ile watoto wanasaliwa between 90 to 95% wanasaliwa hospitali. Sasa
tunaenda pata mtoto hospitali, tunatoka huko kabla hatujafanya notification ya birth. Sasa what we have done is what we call e-notification. Ukizaa mtoto wanamaliza kila kitu, wana capture kwa system. Ile system yetu of the deaths also occur in the hospitals. Ero kuma chelo bende eni oganda maginjo dake gwenge mag Nyakach mukiyo kany kod account ma Kericho kod muke account nogo ma Kericho mag Nyakach mukiyo kany kod account ma Kericho kod muke account nogo ma Kericho okwamon miyo yie omede dak e yorgo ma kanyakla achiel kod nyaya rita kwe kindgi okwamon miyo yie omede dak e yorgo ma kanyakla achiel kod nyaya rita kwe kindgi kalo kany kod weche mag njore mosebedo kanene kinde ma okalo ma biro ka kore wacho ni oganda go jimon miyo yie nyaya rita kwe kendo gineni gitiyo machiegni kany kod obila wacho ni oganda go jimon miyo yie nyaya rita kwe kendo gineni gitiyo machiegni kany kod obila e chule pode mag timego mag njore e wi jogo ma ichicho godo ni nyatime ma kamago mani kwa mogol kanyo kod jatend obila gweng mag to identify amongst them those who are responsible for the vice. I encourage the residents of this area because I've given them my number. They have the number of the OCS, so that in case of any criminal activity, they report to us immediately for action. Vijana wengi wanaoishi katika mipaka hii waelewe kwamba amani, wanaoishi katika mipaka hii waelewe kwamba amani ni muhimu kuliko yale ambayo tunaangalia kila wakati. Ndiposa tumeona ni muhimu kuliko yale ambayo tunaangalia kila wakati. Ndiposa tumeona ni muhimu kuchukua mkakati huu kuweza kuangalia zaidi ya yote ni nini tunayotaka kufikia jamii hii ya upande zote mbili. Wajipange na waelewe kwamba wao ni ndugu moja. Na jambo muhimu ni kwamba waishi katika en gima ber monego timrene kata mana ng'ati ma ok idwar. En gima kiwinjo kata notimre ne enemy mari jasiki to ok inyal gombo. Gin joma biro ma ok inyal go koko, ok inyal ringo, ok inyal alat ng'ata ng'ata. Jokuoge omonjowa. Kanyo wadhi ka DCI be yuago the same yuago sida achiel no. Nigi menyo gintiere area ni manyo tiyo malonge oyech molokore skat. Ochopo ot sa 10 otieno to ka giwuok ka sa 7 giwie ni to jokuoge monjowa. Tiro mar oganda e kaunti mano ma Kisumu kamembe kano tele kanyo kod Collins Kodhek e kinde mane gichiwo otene kaka no ken mar kod oganda ma bende osebedo ka koro yudo midhiero makama kayo kwa piny wacho mondo mi ochung' motegno mane no oganda duto moseroch ratich gi moro amora omi chudo makende kalo kanyo kod chike ma pacho kam jogo bende koro 5 protests, but we are saying that this should just be the beginning of the journey. Acknowledge that there have been violence before in 2017, in 2007 and years before, and that these people also deserve justice. We are concerned with the cases which are stuck at IPOA and in court. Kitu yenye nilikuwa nafanya kama bado hawajanipiga. Wameniacha na disability. Giwacho nogo janeno mara kelo gik mar weche manyien sa achiel mar odhiambo kalo kanyo dakika 26 pani weche gi mamoko nyalo medo luwo achiel mar odhiambo kalo kanyo dakika 26 pani weche gi mamoko nyalo medo luwo mbui go mago mag tudruok mabende asingo ni koromo sa 3 to aduogo korgi e yorno mar tudruok mabende asingo ni koromo sa 3 to aduogo korgi e yorno mar adimba